Kamano mokwongo achak gi goni erokamano Simtos kuom gwela mondo mi watwag e weche mag somo. Duoko nyogol nyoro. Nitiere gigo ma nodhi maber e duoko, nitiere gigo ma wanyalo wacho nodhi marach. Mokwongo wachak gi gigo maber, matin ma wanyalo kwano. Gimaber sani endi en ni at least somb nyithindo manyiri o improve kabisa. Ka ing'iyo duoko manyogol nyoro, iyudo ka nyithindo manyiri nyotimo maber subjects 10 out of 12 manye bedo assessed. Nye giombo chuo 10 kuom 12. Mano endo en gimaber, to bende miyo wanyalo penjore penjo ni to nyathi ma wuoyi dong' chien kanye. Nikech nyathi ma nyako osejukowa, but ma en gimaber, but nyaka wang'e ni nyathi ma nyako dong' chien. Nyathi ma wuoyi dong' chien. Gimachielo kendo manye obedo nwa maber results manyogol nyoro en ni skunde areas mag mwanyalo luongo ni asal, kuonde motuo, especially in the northern region, gwenge mongoro kuma somb nyithindo manyiri yande nitiere chien kabisa. Sani wayudo ni somb nyithindo manyiri omedore, kendo kwang'iyo gwengego wayudo ni nyithindo manyiri enrollment nyoingo mag joma chuo e gwenge mongoro goendo, kuonde moko kaka Marsabit, Isiolo, areas ainago. Koro kwang'iyo wawacho ni the bigger picture, gima nokodhi maber, wayudo ni CBE kaka waluonge sani, competency based education, nonego bed ni negolo piem matachande, the piem maduong' ei somo. Kendo the intention mar CBE nonego bed ni ginacha nyithindo according to interest mag nyithindo. To duoko kaka nyogol nyoro kata nakwanene e media sani endi, pod nitiere categorization. Iyudo ka nitiere nyithindo moyombo oyudo exceeding expectation 1, exceeding expectation 2. Manyiso ni piem mane wadwa golo through CBE pod nitiere. Kanye mana kapok ni idonjo kanyo, mano bende mane penjona machielo, nikech aparo ni pod wantiere kod wach mar ni namba achiel en ng'awa. Adwa ni mondo mi achung'ne jofwambo kanyo, nikech kikruok manitiere ni nyaka kafwambo ka entiere. To ne wageno ni migao ne nyalo miyo wa nonro matut mondo ging'iswa ni kar mondo wach ni ng'ama okwongo timuru kama, tiyudo ka jonyuol mathoth gi jopuonjre gima wang'eyo en lai mar 844. Ema koro iyudo ka nitie